chandruok mang'eny Kenya ka. Senator Joluo nowacho ngero moro ni ise gweno to ise ogwang'. Nikech samoro ji be wacho ni ento ogai mar jomin buche to pok owuok mar wacho gimomiyo odwaro golo buche go e doho. To waseneno jomoko ka wacho ni koro bura mane dhi e doho koro gidwa gole sana mar Aisha Jumwa. Giwacho ni koro wach mar nek manotimore cha Malimi cha koro gidwa wuoyo moko dhi e doho. Samoro ji ema koro bukore joma ne joneno kata witnesses ema koro wacho ni gicha koro ano kadwa biro wuoye kata gikoro gilokore ni ma ok kama na gima na wacho. Ogai mar jomin buche to koro ang' ne tim nang'o ka ji wegi ema koro loko wach. Joneno wegi witnesses ema koro lokore. Koro ang' dhi mbele do to nge gima ji ok dhi chung mondo mi wache ni an nantiere kanyo mae gima notimore. To Trevor, ki go tarubin matin, gima luongo ni criminal justice system, kama koro itime nonro to itero mastaka ting'ado bura. Wan gi jotugo mopogore. Wan gi ng'at matimo investigation, ma kamoro en DCI kata en EACC. Jogi kosetimo nonro, gin ok gidhi e court. Inyalo paro ka Kinoti ne yware gi Haji, ka Kinoti ne dwani mondo ter buche court. Nikech Kinoti pache ne pod ne nie katiba machon, mane police mane prosecutor. Sani prosecutor en office mopogore. Omiyo kochopo sama koro DPP oyudo file, ma DPP ong'iyo file mobedo gadieri ni ka to nitie makosa motimore kendo ma wach minyalo tere doho, ok onyal lokore kendo ni koro fwenyo weche moko manyien kata noneno gimoro manyien. Kamoro bende nyalo timore, to kopo ni magi timore ok ne jogo mokwalo gwen, timore ok ne jogo mokwalo chiaye, timore ok ne jogo momayo ng'ato lo ochoro kiewo, to timore ne mana josiasa, jodito, jalup ker, jalno mopuodhi mondo bed jatend chenro mar pur, jalno mopuodhi mondo bed jatend chenro mar public service, jogo mane kamoro opuodhi mondo bed principal secretaries. Nyaki ne ni nitie mila moro kanyo, kendo nyaki ne nitie oyuma moro. Anda bedo mamor. Ing'e ni e piny mar Amerika, Joe Biden nyocha nowacho ni jogo duto te manotwe gi ketho mar bedo gi nyasore ogol gi e jela. Kendo Amerika nogolo dhano 1000 gi wiye. Debed ni Nurdin Haji nyisowa ni janam moro manoyud gi yath aito twe higni 5, kata miyo moro manoyud ka uso chang'a mondo ochul school fee to twe higni 3. Mage jok modwa golo negi mastaka. To kik bed jogo ma dito, kik bed jogo man gi power Kenya ka nie migolo negi mastaka.